penya kati ya yien bele tieno penjore Gachagua ken kata na 1% mar Raila in terms of politics. Raila wacho ber kane onjo gimno wacho kanyo ni ndalo mane ofight ne democracy ma Kenya Gachagua ne pod wacho kanyo mafani but Gachagua ne stooge mar Daniel Moi en mane university ko wacho weche meke Moi 1990s kane Raila osechamo jela du ignaboro. So Gachagua kata sani kiweno the Central Province ngama Gachagua nyalo convince mondo olobange ke Central Province no me deputy president ok nikech ni en ma Central Province no me ya Central Province onge ngama pod pek molo William Amino Uru kada sani onge ko en ngama ne omiye power to mane be kana William Wuoyo mane number 2 seka mokadho no nya timo ngima kama but Gachagua okay equal okata is not comparable to Raila Odinga.